Riwruok moro mong'ere ni Andiwo Bondo Foundation ochako chenro mar bero alwora kokalo kuom pidho yiende ka gitiyo kanyakla gi skunde, kuonde tiegruok kod kanisni manie sub-counties ma Bondo kod Usigu kaka yo mar siro chenro mar piny owacho mar yaro bunge ma pacho ka. Jakom mar riwruogno Thomas Andiwo Bondo wacho ni gitiyo bende gi riwruok moro ma siro jopur mong'ere kaka One Acre Fund mabiro konyo e chiwo koth yien ne oganda kama gigeto chiwo kothe maromo 100 ne skul ka skul ka kwan skunde duto ma gigeno chiwo negi kothego romo 50 e tielo mokwongo. Chenro ma kama igeno ni biro bero alwora mar skunde kendo geng'o yembe mapek mathoro kelo midhiero e alworano. Wang'eyo ni Bondo sub-county kende wan gi around 95 public schools. Kora wa target these public schools, but primary schools mokwongo, to secondary bende warwake, colleges bende wabro dhi miyo. Kane wan objective maduong' ni mondo wakony sirikal kata mana the world movement mar pidho yien. Wadwa ni contribute to Kenya dwaro ni at least by 2030 wase increase this cover to 10% nationally. Karkae, tree seedlings were also 5 shillings. To fruit seedlings were also 100 shillings. Koro sami biro mikao minyiewo yien, then we give you additional 40 tree seedlings. Kechi king'iyo around alwora mani, iboneno ka mostly waonge gi trees. Wantie mna gi thick bushes. Koro wa encourage farmers mondo o plant trees. Seche ma wa include fruit trees e pidho yien, ngiso ni bo address gimiluongo ni child malnutrition. Ngiso ni seche ma mama nyalo yudo kaka nyalo yudo fruit koriwre gi alode, koriwre gi gik ma kaka carbohydrates, tiyudo ni nyithindo nyalo yudo balanced diet. So it is also helping in addressing food security, but more so in also addressing malnutrition.